Ya koro mogi en tich ang'wen mogik e dwe mar abich tarik 30 dwe mar abich higa mag 2024 intiere wang' sa ma yudo weche manyien mago ma otimore e pacho kaendi kendo mago monon molu kendo modo e yo makare magi weche ma omiyo pek. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Jatend Kenya William Ruto wuok ka wacho ni ne otiyo mana gi shillings milion 10 e wuodhe ma piny Amerika ma ok shillings milion 200 gi wiye. Go back to work. The matter is like sorted out. The only team that is remaining is the 20,000. Diruog jopuonj nat koro dwaro ni jopuonj junior school masani ni e ng'anyo dogi tich ka girito sirikal ondikgi kaka osesingi. Notong'e kwaya jigo kamuti ouso cereals ten gi pesa. Jodak ma Barchando mani Bondo, Siaya odak gi luoro kaluwore gi rochruok mar arita kwe e alworano. Yakoro mogiro kamano kuom yora mogi TV parne tudi kodwa kaka pil namba mar 3 nono yuda achiel kachiel kokale YouTube, Facebook kachiel kod X mar Ramogi TV. Yuda achiel kachiel kokale Citizen Digital ka ng'ata manena ka intier kod simu mar ng'we yamo mitiyo kata gimoro amora mitiyo godo mondo watwa kodi kimia pachi obedo gi thuolo mar somo duoko magi mopogore opogore ne weche manyien ma okelo ni dhiambo kawuono. Nyinga Uchengi Manuel, jaloko marwa en Elizabeth Otieno. Bed kode chakruok nyaka giko. Jatend piny Kenya William Ruto kwa Uganda jo Kenya mondo were gi mbaka mosebedo kigoyo pacho kaendi kotenore gi wuodhe mar piny Amerika kowacho ni wuodhno nokawo shillings milion 10 ma ok milion 200 kaka osebed ka iwacho. Ruto ne lose nyasi mar Lamu April 21 manyo bagi Nairobi kama nosingo ni e higni 3 mabiro piny Kenya ok bedo kaka hola ka bende osingo keto maino tiyo makare gi omenda jo piny. Lidio Keyo nigilero. En nyasi mar Lamu mar 21 mano bagi Safari Park e kaunti ma Nairobi, nyasi mano kelo kanyakla jotelo mopogore opogore e Thurka. Jod bura noyudo thuolo mar wero wende mag pak kendo keto Kenya e lwet Nyasaye e yor Lamu. Let us pray. Iber, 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 Nyasach Kenya, Iber. Jatend piny Kenya William Ruto no otiyo gi thuolo no mar keto ler e wuodhe mar piny Amerika juma mokalo, limbe ma osebedo ka kelo liet ahinya to kotenre kod nengo ndege mano dhi godo e wuodhno. Ruto osebed ka isayo kuom tiyo gi omenda jo Kenya makwane ok tin ne milion 200 e wuoth ma kamano. Kata kamano, odagi ni en owuon ne otiyo mana gi omenda ma ok okalo shilling milion 10 ka omenda mamoko ne osiepege ochiwore kendo nochulo ne. When I was told the cheapest plane was 70 million, I told my office, go book Kenya Airways. Yeah. So when some friends of mine heard that I was going to travel Kenya Airways, and we have built a big reputation as a country. We have built friends. Some friends told me, how much do you want to pay? I said, I'm not ready to pay more than 20 million. They said, bring 10 million, we will give you the plane. Ruto poyo kenge ma piny Kenya osegoyo ka koro singo chopo singo manomiyo Uganda jo Kenya anyato mago mag loso thuolo mag tije. One of the big announcements that was made in my trip in America is an investment by Microsoft, an American company, G42, a UAE company, EcoCloud of Kenya, and the government of Kenya on the first ever data center that will use renewable energy. And it is an investment of $1 billion. Jatend piny opoyo thuolo ma Kenya ni godo e wang' piny mangima to kotenre kod reso Uganda bang' midhiero mar ola. Ruto singo ne sirikal oseketo kenge mag yudo kuonde dak manyien ne ji mane ola oketho miechgi. We have also had to relocate
already 27,000 people from riparian reserves. We have spent close to 300 million shillings to make sure that these people who have been relocated have alternative places to stay. We still have another 13,000 that we are processing so that we can relocate them. Wendo maduong' e nyasino, Tamrat Lane, man en Prime Minister machon mar piny Ethiopia, ojiwo jotelo ma pacho ka mondo mi ochiw ranyisi mar telo makare kaka yor tieko midhiero machando oganda Jo-Kenya. If the government can be trusted by the people, the dreams of the nation can come through one step at a time. Hope built upon the foundation of trust becomes the pillar of social fabric that creates miracle. Moko kuom jopiny mano ayoro e nyasino oyogo pek mar ngima kod meto mar osuru ka gidwaro ni jatend piny odewie wang' oganda Jo-Kenya. Dakteche nogomo gomo mano last about dichienge 56. To dhano nohinyore kabisa during this strike. To gimani konowa ndalogi neni pesa ne onge mane nyachulgo e medical doctor interns tangeni mano poko timore nyaka sani. Akwayo ni mondo wariwre ariwa wager Kenya wani nikech mae piny mawango waonge machielo. Kama okethore onge kuma wanyalo ringo wadhi. Kalure gi gima president motimo sani uchumi dhi bedo maber. Dola osechako lwar. Nengo mogo osechako lwar. Koro akwayo mana oganda wa majoluo ni waunguru mana president lwedo ka weto geno ni gik moko bomo na dhi maber. Elamoni mar 21 ma pacho ka jatenda piny Kenya William Ruto kwa achiel mar oganda ka bende okwayo horuok e kind oganda Jo-Kenya kata obedo ni osuru ma pacho ka osebed ka imedo ka osingo ni e higni 3 mabiro piny Kenya biro bedo kod ochumi mongirore. Lydia Okeyo, Ramogi TV, Safari Park, Nairobi. Erokamano Lydia Okeyo kuom lipodno ka odhi nyime. Jatend piny Kenya William Ruto koni onge gweng' kata kaunti moro amora mibiro dewe pok mag mwandu mag Kenya. Kaluwore ni Kenya nyalo mana bedo mongirore ka gwenge duto dongore marom. Kaka Jod Bati lero, Ruto mabende ne nenore ka gima duoko dwaro mar chwalo omenda kaluwore kod kwan oganda mong'ere kaka one man, one vote, one shilling. Bedo jiwo jotelo mondo mi oti kanyakla e loko ngima oganda. Ndalo manok bang' weche gidore kowuok kuom moko kuom jotelo koting'o jalup jatend piny Rigathi Gachagua mondo pok mag omenda madhi e kor gwenge tim kaluwore kod kwan oganda motis ni one man, one vote, one shilling. In matters revenue sharing, Rigathi Gachagua, Deputy President of the Republic of Kenya, is a believer and a proponent of one man, one vote, one shilling. Jatend piny William Ruto e ote mare kinde alama mar 21 ne Kenya ogolo wach machal ka gima duoko dwaro mar jotelo ka okoni onge gweng' me ibiro dewe pok mag omenda kendo ni mondo piny Kenya dongre gwenge duto nyaka yud pok makare mag mwandu mag piny owacho. There will be no prosperous county without a thriving Kenya. All of us, our destiny is intertwined. We must carry every village. We must carry every constituency. We must carry every county to make Kenya truly great. Jatend piny bende oluwo ni chenro mag sirikal ok bi tim kaluwore kod joma ni e piny owacho kod joma ni oko ka okoni kaka jotelo gin kod ting' mar neno ni oganda yudo lokruok kendo yuto mar jopiny obedo motegno. Without minding whether this constituency belongs to a member of parliament who is in government or in the opposition, we are all one nation. Our target is to make sure that every child in Kenya has an opportunity, because we want to enhance the number of people who have incomes. Ewi pogruok mosenene kin counties mopogore opogore weche mag ohala, jatend piny William Ruto lero ni counties nyalo mana dongore ka gitiyo maonge piem mag siayo pogruok e kin counties maturka. And that is why I speak to you leaders as the father figure of the nation, that we work together. We build bridges. We build synergy. We have a common destiny. There will be no success of one county as against another.
we must pull together and succeed together. E kinde matwak mag pok mag omenda en wach mamedo gidore kuom moko kuom jotelo ahinya to masawa mar piny Kenya. Jatend piny William Ruto koni kaka jatend piny ojiwo chwalo dongruok maonge akwede ne ja-Kenya mora mora kata gweng' mora mora. George Bati, Ramogi TV. Kadhi nyime jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua tiyo kod thuolo mar alam ne piny Kenya e boyo liet mar siasa e kinde kod jatend piny Kenya William Ruto. Rigathi oloso romo mokwongo mokelo kanyakla kod jatend piny William Ruto bang' wuodh Ruto e piny Amerika ka Walter Nyambaga nigi mathoth. E kinde alam ne piny Kenya mane tielo mar 21 e boma ma Nairobi, mane okelo kanyakla jotelo bura, jo od bura, jotend dinde, jong'ad buche, governors kod oganda jo-Salam kanyakla kod jo-Kritus e kind jotelo mamoko. Rigathi Gachagua otiyo kod rieko mag jo-Kapuoyo kendo soyo siasa mamuol kokuoyo pi kuom liet mag siasa mosenenore e kinde kod jatend piny William Ruto ka koro ne ginenore wang' gi wang'. Kenyans were monitoring what you are doing in the States. And there is something that you're doing there that created problems to many husbands across the country. When you are walking there holding the hand of the First Lady, it put us back here under a lot of immense pressure. Your Excellency, our spouses, led by mine, Pastor Dorcas, were demanding that we emulate the president and hold their hand wherever we go. Rigathi Gachagua oyero weche mamit magolo thuolo bure kendo nyong'o go jatend piny William Ruto kod mbaka e wi wuodhe mare mar piny Amerika. Rigathi okone Ruto ni jo-Kenya nyocha ni matek e wi dwach wakeni mage mar mako lwedo kawendo kendo chamo kodgi nyadhi e lela. Gino mar Rigathi koni tim jorochere ma Amerika. This morning you did just that. As we welcomed you from your car to the boardroom to here, you are walking fast with me, chatting, as Mama Rachel was trying to catch up with you as we came to this room. So the matter is sorted. That was an American thing. Magi oneno kaka yore mag kweyo liet mag siasa e kind William Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua mane rado kuom thuolo mokwongo tok ka Ruto yande odhi e limbe mare e piny Amerika. Ruto korka kore mane nenore ka buonjo kane kod ranyisi mar ni weche Rigathi odonjo ne ondhudho. Bwana Yesu asifiwe. Okoni oseluonge mar chopo e nyim riwruok mar Men Conference mondo ler gimomiyo ne ondhiyo lwet Mama Rachel Ruto ka gin e piny Amerika. Ruto otiyo kod thuolono mar kweyo liet mar siasa mosebedo e kind duond bura mar UDA. It is true that I have been summoned by the Men Conference. And I will go and answer. Magi timore ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua nyocho much Mombasa kod jotelo moko nini machiegni kod jatend piny William Ruto. Weche mane okomoro ja od bura ma Kaptaret Oscar Sudi to kod jotelo mamoko. Ka esechego jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala bende ne temo olo boka kuom jogo makelo liete chama mar UDA. There are few people who have proximity to the president. Wamefura, wamekuwa na kiburi mingi. Wanafikiria ati sasa wamefika, wanaweza kuja mlima ati wapange viongozi ya mlima. Sisi hatuwezi panga viongozi ya bonde la ufa, lazima tuheshimu nyinyi. Ati huyu Oscar Sudi asisunguke, akae kwa constituency yake. Na sasa hiyo unaongea uko kwa constituency ya mwingine. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Ka odhi nyime jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala okwedo luoro mane nitie ni ywaruok madhi nyime e duond burano kowacho ni tim mar bayo wach e kind jotelo nyiso mana demokrasia nitiere duond bura mar UDA. Malala machieng' tich adek noseye kod moko kuom jotelo e ywaruok mamedo tedore e duond bura mar UDA. Sani koro ong'wenyo iwe kendo temo kelo kwe e duond burano. Ningependa kuhakikishia wanachama wa UDA kwanza UDA iko sawa kabisa. UDA iko imara, mnaona tunafanya uchaguzi wetu. On the executive side mnaona rais yeye ana concentrate, yeye haingilii masuala ya siasa. Yeye na naibu wake
wanafanya kazi yake ambayo alikuwa ameambia Wakenya kwamba atatimiza kabla 2027. So our president and the executive are keen to implement the manifesto and the plan as promised during our campaigns. Lakini upande huu wa chama pia wanachama wetu wanapata motisha kwa kuona chama yao ina grow na kila mtu anataka kukua pale kwenye chama. Ndio unaona kidogo kuna mvutano, lakini ni swala ambalo sisi kama viongozi wa chama tumesema we are going to contain the fights so that moto isiwe mingi sana mpaka ivunje chama chetu. Piny owacho mamalo chako chenro mar loro kuonde jot madirom 200 kama oganda mohewo 300,000 mane pia olo dare miechgi osebedo ka joti. Jatend migawo mochung' ne gwenge motuo Penina Malonza wacho ni kuonde jot 2 mayudore Mai Mahiu bende koro ibiro lor. Kama oganda 161 osebedo ka ojoti tok masira mar yawo moro muomo gwengego ma Old Kijabe manokelo ula kendo kelo tho ma ji mok tin 60. Joyce Oduor nigi ler mathoth. Karjot mar Prayers Beyond Boundaries Ministries Prayer Center mayudore Mai Mahiu, Naivasha e kaunti ma Nakuru en achiel kuom kuonde jot manitiere Mai Mahiu ma oganda mathoth mane pio ulo ywero udi gi dwe achiel mokadho osebedo ka odake. Jatend migawo mochung' ne gwenge motuo Penina Malonza mane oliyo ulano daro e gwenge ma Mai Mahiu mabati 1,500 kendo ni serikal biro chopo sigo ma serikal onyiewo nyalo gede. Interior to ensure that these people are resettled. We are planning a long resettlement plan, and that is to build their homes. Malonza wacho ni joma pio ulano ywero udi Mai Mahiu podi biro yienegi puro puothegi e kinde mag oro. Kolero ni nyaka gi sani ji 52 pok oyangi kama nitiere tok pio ula ywerogi. Kata kamano osingo ne familia mag joggi pok oyudi ni jolweny mag KDF kod ojende mag NYS podi biro dhi mbele kod chenro mar manyo ringrego nyaka yudgi duto. I know the Red Cross have been doing very good job in psychology. But I'm going to testify that this is a need that we need to address as fast as we can. Children can resettle back to schools. Jotend kanisa mabende olimo joma pio ulano daro otiyo gi thuolono e kwayo sirikal mondo chop singo mar miyo jogo mapio ulo ywero kuonde ma ginyalo chake manyien. Yetu ni kuomba ya kwamba kila kitu serikali iliwaahidi watu hawa iendelee na kufanya. Hiyo ndio kitu iko. Kwa sababu tunaona watu wako na maswali sana. Kitu kama mahala hapa tutawapi. Miezi 3 watapewa kufanya namna gani? Ndio hiyo swali ni sana. To make sure these people are settled. The promise of the government and the commitment that the president has given settled permanently, even allowing them to farm in their back there, to keep them far away from the water. I think we agree. Moja kwa mwingine, ona askofu amekuja hapa kuona hitaji la vitabu na hiyo vitabu vyote, hiyo ni kuonyesha ya kwamba sisi ni familia moja. Pio ula manokel kod koth mapek pachoka no miyo ji mohewo 300 wito ngimagi ka oganda mohewo 300 e counties 32 ma pachoka pio ula no ywero udigi. Joyce Oduor, Ramogi TV. Jagoro mar riwruok jopuonj Manat Collins Oyu koro dwaro ni jopuonj junior school masani ni ng'anyo doge tich ka girito mondo ondikgi tich e dwe mar 7. Oyu mane loso Mombasa okoni komiti mar od bura mochung' ne weche mag omenda ne osingo mar keto tenge omenda mag ndik mokum jopuonj go iko omenda manyien machakore dwe mar 7. Oyu kata mano kod dul mochung' ne ndiko jopuonj e tich mondo mi owit bura mar puonj go e bono riembogi tich. We are happy. This one Nyoro did some very good work as chairman of the budget, and he pronounced that these teachers are going to be held on permanent and pensionable term by 1st July 2024, which we really appreciate. But the other elephant in the house now is the other 20,000 who will remain in class but as interns. We are advising the Teacher Service Commission will withdraw
the show cause letters. Allow these teachers back to school. And even those who have them, we push for the withdrawal of show cause letters. Go back to work. The matter is like such a lot. The only is 20,000. maneno achiel kachiel kendo giloso koda kaini ng'ato timo luongo ni Bovel Odhis maneno achiel kachiel kuwuok Nairobi Umoja wacho ni amos ne min gi Elsa kawuok Nyaronge kamano kuom kete kaindi Gabi are gilgi wacho ni Manuel ani e makare wacho ni entire maber neno kata kamano chieng chamo gima thothero kamano kuom kete era Ramogi TV. Bella Musandu entire Kitengela machiegni kod EPZ nyinge en Aini Bella Musandu wacho ni bende antire lang'ata weche manyien mag ang'ichwelo chopo makare Afrika kamano jotegi ang'aro timo sonea nitire mopei bende Manuel aneni makare gi elak sechegi kakel kod Kisumu Beatrice Wayne ka e Kisumu endo wacho ni okel gi Princess kadri Umoja Nairobi bende no chendo marani ng'ato kikidhi mabor bende kod mathoth ni chendo marani. You guys watched the game last night? Of course, I'm Showmax. Yeah, Showmax up on your phone. Every Premier League game, like 500. Who's in this? Any game live. This is the one game I need us to rewind right now. Let's go. Bro, I think it's Mike's turn. Shika the new Showmax app today and get every Premier League game live on your phone for just 500 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Lego. Kai paro ni in kod pek ewi chal mar ngima mar paro mari. En gima kare kendo mowinjore ka ineno laktar. En gima kare mondo yaw chunyi ilos kod ng'ato ka ngima bedo ni matek. Mag ng'eyo ewi ngima mar paro okil kod access. Skiza chapa ushinde. Jina naitwa Elizabeth Wedimo, nimetoka Githurai na nilicheza mchezo star 487 star 3 hash nikabla nyimbo moja na nikapigiwa simu nikaambiwa mimi ndio mshindi wa 50k. Nilidhania sio kweli, kumbe ni kweli mtupu. Skiza chapa ni ukweli, naweza ambia watu wa Githurai wacheze ili washinde. Ikline wuoth mar dialo teko lony mar mamine e Kenya mangima. No mang'e kaka tokone solving real world problems. Onye weche gohala paw siasa ruok. Mine gi ne oganda e higni mabiro. So jomano were ni kentie idea main kuto chakachaka kado kaen mana mar uso mandas. Kochakore jiwo ratiro e kind chwech nyaka ting'o duond ji mopogore. Kelo lokruok makare. Hotel bedo jomakare jomahero dong jomatiyo gi employees matiyo ka gionge you cannot go for agile. Mine wacho ngeso ka ngeso kod delieta. Gonga ni rahisi na washindi ni kibao. Cheza ni rahisi. Ingia kwenye www.gongagonga.com, rejea yako ya simu, kisha uweke data yako, piga M-Pesa yako, gua yako, weka rejea, kisha uanze kufunga, ushinde pesa taslimu hapo hapo. Mchezo ni rahisi na washindi ni kibao.
www.gongagonga.com. Hairuhusiwi kwa walio chini ya miaka 18. Imesajiliwa na BCLB number 359. Gonga. Kumedokete Mabei kapale board uchunidi kujuti county service board prosa kuchemele mojo chiu thieth mosebudele magiti kugini mathoth cheno bedo ko cheno wach ng'anyo mag county wach bedole mojo thieth en achiel kuom osemi riwruok mochung'ne thieth county no margi agisundu mondo mi omed gi lemo gitend riwruok mag thieth county mane pekom gi jagoro mar gija kombo mochung'ne Isaiah Okoto thieth ma adek kod auchiel e wedlem magino thieth mag ochwal no se bedo kata higni 19 kapok oyudo promotion ma ok en gima ber. To nikech nwawuoyo kanyakla kano wang'eyo ni jo union mag health gi government ok wan tero jatich nyime ngas mopogore opogore omo 339 ne wan gi request mar 900 mwase process kendo kaka wamedo dhi nyime wabiro timo kama nikech mar gana ariyo gabich waseketo pesa kata mamalo to kuno wayudo promotions malaro 331 to kendo promotions gi yo tie kata mafia yo motim gi go en yo maler ma ngata oyudo haki ne kane poni ubeni yudo roma ugero kama na serikal kwa mani jomdong jita nego yudi jomdong bende medi county sub mabono gidak gwe mabacha de kalchura mabono koda biluro kalore gi nok mararita kwe mabacho biro kalore ke chude mosebi kama mtu akikwe gima kose kelo hindro na ngata chiel gwacho ni kata bero ni gisechiwo report ni apisas onge achut mora mosema kendo gimedo kwano la gisedo kinde machude go medo monjo kod kwalo mwandu kuko manyola gi juma Sadek Otieno ne wayudo report mowuok kuom nebawa manyiso wa ni oyudo simo ne Boniface jomaricho tong'o dala. Notong'e kwaya jigo kamuti ouso cereals ten gi M-Pesa. Koro notong'e kwa tije. To mae gimoro amora onge simo pesa manolal cash en siling 150 to gima wuoro jodalawa ne wa report wach ni ka police wan gi ka police machiegni pok aneno jarita kwe moro amora mosechopo mondo penjwa ni to chal na pok aneno ni arita kwe ka osebedo marach kendo matimo biashara sana jogo internet manajo kuwe koro watimo kwa serikali mondo gijiwe arita kwe area mar Barchando at least mangato kosetiyo matek kata okda sani kokwenyo report moro mar ng'at mosemaki kadhi nyime telo mag kweth ma kwedo piny owacho piny owacho ewi chwalo paro mar chik mar omenda mageto medo osuru kutele gi Kalonzo Musyoka jotelo go bende dwaro ni ketie tim mapiyo paro mali pod naduko. Is after that taxation, instead of helping order, you're putting it either in or allowing your
impose. We must also pray that this government hears the cries of Kenyans and does what is right. They should lessen the burden of taxation on poor Kenyans, as it is said in the book of Isaiah, to undo the heavy burden and let the oppressed go free. We keep on year in, year out, Your Excellency, developing budgets, which we cannot possibly finance. That is the root cause of this tax. Yes, you have an unrealistic budget. We get reports, serious deficits. You must look for money. Jakanya sek mathieth kor baro mar jodak odhi thieth chon nyakla kod loko timo gi juma miyo mathoth. Kakilo thoge mathoth e kaunti ni Migori kuom mokalo. Lipot mowuok migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni atamalo 5 mag thoge duto e kaunti ma Migori ikelo kod tuoche ma otende kod tuono mar adundo mag gwecho matek ma oting'o tuono mar adundo, nyarogno kaachiel kod mamoko. Hypertension ne namba 3 kuom morbidity gin tuoche makelo ji osiptal e outpatient ne namba 3. To kwachak wang'iyo kendo the other hand of mar tho, wayudo ka arrest, nitiere heart failures and other complications and others which are related to wayudo ka gin namba 4 and namba 5 kaluwore. Jolweny mag thieth e kaunti ma Migori wacho ni gin kod medruok idendo ka communicable diseases e kwajo na yudi kod tuo mar ko parade kod ang'wen kod kwani ni malo ga ipimo kod higa mar kod ariyo makwanji maromo kata 27 duko tuo ni tuo matek miluongo ni hypertension no idho kabisa no from around ji 27,000 to 12,400 ma nyiso ni either our systems are working well in getting people with joma nigi tuo mar adundo magwecho matek, but wayudo ni jogi sama gimedore kama miyo the system mar health bedo gi tich matek. Lipot mowuok migawo mar thieth e kaunti ma Migori yango ni sub-county no Masuna West ema noyudo kod kwan mathoth mag jogo mantie kod tuoni, kwan maromo 17,445 e higa mokalo, ka iluwe kod sub-county no Manyatike moyudo kwan oganda mantie kod tuoni maromo 4,719. Sub-county ma Kuria West biro thuolo mar adek kod kwan ji maromo 2,941 ka sub-county Barongo luwe kod kwan ji maromo 2,902. Sub-county ma Kuria East ema nobedo kod kwan matin mag oganda manoyudi kod tuoni madundo magwecho matek e higa mar 2013 ka kwan duto mag ji moyudo kod tuoni ne romo 1,142. Rem mar oganda timo raku e kinde ka kinde kaachiel kod kit chiemo bende kod oganda chamo ema nyaka sani kod tudo kod medruok mar tuoni e kaunti ma Migori. Especially dietary and also being physically active. Wacha kwa timo kendo ni wan gi secondary prevention ma koro wa target godo joma already nitiere treatment mondo mi kik bi complications mag hypertension. Ni wa monitor gi sama gi tawo yedgi every time nitiere test mon schedule mondo mi wa geng oganda ma Migori ojiwo mondo koro bed ka kinde ka kinde mondo ging'e chalgi ka otende kod tuoni madundo magwecho matek. Ka bende piny owacho mar kaunti ma Migori wacho ne gidhi nyime
kod puonjo ganda. Juma, Ramogi TV, Migori. Kadhi ni riwruok moko mar piny owacho mong'ere kaka Practical Action osidho ayanga chenro mar puonjo oganda e bombe adek e piny mangima kama oting'o Kisumu e yiero mar wang'o kaka oyaye mamiyo kethruok mar alwora to kod lwasi medore. Giyango ni muya mawuok kuom yugi miwang'o lela kelo tuoche mopogore opogore e ngima oganda, kendo koro gidwa ni oganda oyud tiegruok e wi ka ginyalo medo ndhadhu ne kendo giyuto moloyo iti kod $1.3 million ni lokruok e yor rito alwora kaka owinjore ochopo kare. 60% mar joma odak Kisumu ka odak e kuonde mwaluongo ni informal settlements. To kuondego wayudo ka 70% mag takataka ji wito through weng'o iwang'ogi. 14% mag takataka gi ji bola kuonde ma open. Oseyudore ni takataka gi kwa wang'ogi wakelo tuoche mang'eny kaka mag kor to kopogore gi tuo giketho kor lwasi. Kisumu golo taka mang'eny kabisa. Adier sani nitie grube mabende wadwone initiative to loso ina kod mano mago yudi, lakini okniti mang'eny mosekalo to bolo mar Injili mowuok Amerika mong'ere kaka Maverick City oriwre kod kambi mar All Media Services e nyasi mar ngolo mageto timore e pinje mopogore opogore Afrika, Ulaya kod Asia. Nyasi mong'ere kaka The Kingdom Tour biro timore e pinje ochiko Afrika. To ka jothum mopogore opogore biro moro mag wende Crystal Counties mag Nairobi kod Mombasa. Jathum Kirk Franklin biro telo ne jower mamoko mag Injili. Nyasino biro kelo achiel kachiel e mbui mar Citizen TV kokalo chieng' mar Gospel Sunday. Nyakalondo mar Hot 96. Again, it's excellent in partnership with International Christian Church to bring our audiences renowned Maverick City Worship Group becoming alongside Kirk Franklin. This is very important for us as well is because it enables us to complete that loop, the 360 degrees experience in terms of entertainment that we're bringing our audiences and our worship experience. So connecting what they see on TV, what they hear on the radio, what they interact with on our digital platforms to now fully live on the ground. And we have to save the date, August 17th, Saturday, Nairobi, at the Uhuru Gardens, Sunday, the 19th, in Mombasa. Mama Gina. The tickets are going for the price in Kenyan shillings, right? The tickets are going for 2,599 for the general admission, and that's a pre-sale price because the ticket price will actually go up to the equivalent of $5,500 shillings. So you don't get it, you will miss out. Is going for a higher price, that for about 7,000 shillings. That's pre-sale. Ticket price will go up, and we really do encourage every person to ensure that you get your ticket price.
SC Johnson, a family company. Koro nitiere kod weche mang'eny mane chalo kata ne aparo gimana nikech naonge kod an gi nyithindo matindo koro abedo kod kaka nyalo konyora. Koro kindego nayudo ng'ato monyisa ni ka an kod paro mang'eny bilago tanyalo dwaro counseling mondo okonya mondo amed bedo gi ngima makare. Koro kana temo wacho manyo counseling to ayudo kony nikech nitiere johocho. Koro jahocho mana wuotho goni nomedo puonja matut kaka ng'ato nyalo dak kiweri kod paro mang'eny, to kendo nopuonja kaka nyalo konyora seche ma paro bedo kuoma mang'eny. Maka nawuok nayudo ka an kod paro mopogore kendo nayudo ka koro ngimana ok tek kaka notek chon. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. *87*3# to get this song. In the battle against pests, it's time to strike back. Radiant Spray strikes in seconds for kills dead from SC Johnson, a family company. Jawala kinyal chako project ka ionge gi market ngoro moro to luore ni at man in godo indi chalo nade. Machiegni weche mag tuke kocha mopogore mag timbe pacho kane dolony kod puonje witayo timbe to kod tuke adhula chenro mobagi kod CAF. Kocha go mag timbe okeni kod rowere no yudo tiegruok majiwo tuke adhula lony to kod ng'eyo e kidieny mar CAF A license. Bende gido tiko mag tieko tiegruok mapodhogi ne kidienje to kod lony gi rang'iny mabende opodh kod CAF. Duol mochung'ne adhula e pinje Afrika. I've learned a lot of new things. I've learned a lot on how to handle different things. More on football, but also out of the pitch. I believe that it will take us to the next level. It has been more of tactical, more of knowing football, not only football, but how you're supposed to put science in football. The course, it has been of great value. If we have this good qualified coaches, we will the level of Kawadhi nyime jagoro maduong' mar AFC Leopards Gilbert Andungu wacho ni timno dhi loyo tugo gi kindi kod Nzoia mar ringo chieng' Madaraka chieng' ngeso mabiro ni tugo ne dhi go alap ma Masinde Mulire e boma Bungoma. Leopards ma nyaka sani nosegolo tuke mag FKF kaachiel gi rem yudo semo mar lig mar FKF e zone morumo ni keto pachgi Madaraka Super Cup kama gibiro rakore gi Nzoia ma nyaka sani osegolo lig mamalo kendo odok e lig mar NSL. Wachina wachuali ni wote kanya
kodwa mabende marmos ka okeli kanyo kod mabendo achiel ka endi mabendo akelo weche manyien gi TV wane sa 9